Ahinya. Mar ang'o momiyo un uneno ni en siasa mar lawruok? Ing'eyo VOJ. Kaka jo Azimio la Umoja. Mano, mano, mano e kama wachung'e. Kendo ok wabi wuok kanyo. Ok wabi wuok kanyo nyaka giwuog e ofis. Gimomiyo wawacho kama, ineno jogi, jogi nodonjo gi singo. Singo motimo mach mane, mane wadonjo mama mboga, mama mboga, boda boda, mkokoteni. Kawuono king'iyo sirikandni, be iseneno ja mkokoteni moro amora? Be iseneno ja mama mboga moro amora? Kona mama mboga manie cabinet, kona ja boda boda manie cabinet, kona ja mkokoteni manie board moro amora. Onge. Board no yier nyo dong nineno gazette notice. Onge. Kata omulo osiepani, mabe osiepna mathiring'inyi. Pok gimiyo gimoro amora. Go mana koko ka. Wan gima wadwaro. Omulo pok upod ni gimoro. Iwinjo. Ok gibi podo ne. Pok atieko. Pok atieko. Odwa information ma en okia. Koro onego manya, ami information. Okay. Omulo ibro abro manyi wamadh chai mondo imiya information. To gima temo wacho VOJ en ni jogi jogi tich otamo. Wan gima wang'eyo en siasa mar lawruok nikech kane weche owuok to gichako lawre gi mond liete. Gichako lawore gi nyithi kiye. To Muma to nyisowa maler, Isaya achiel, 17, ni kimulo nyithi kiye gi mond liete, to iya nawang' kodu kendo ananegu. Anati kodu marach, anagol pala mang'olugo. Mano Muma ema owacho, ok an mawacho. To king'iyo Mama Ngina, mama moti, ma be osethagore ne Kenya ka, mano mon, ma, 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 mano jaod liel. King'iyo Uhuru Kenyatta, orphan. Gideon Moi, orphan. Raila Amolo Odinga, orphan. Frederick Okango ka, magi orphan te. Wan gima wawacho ni Muma osekwero kata jogi to gin ma gidhi lemo pile pile wacho ni ah, denominational. Kia nang'o? Giwer koni gi koni. VOJ, Omulo gi Lange nyaka koro ng'e ni gima duong' mogik ma jo Kenya dwaro, nyaka giduok nengo gik moko piny. Nyaka giket environment mar timo biashara e yo maler. Nyaka ging'i ni ng'ato ka ng'ato nyalo yudo chiemo, nyalo tero nyithinde e skul, nyalo chulo ot, nyalo jikimu kien. To gin gima sani gichako, gichako siasa mar goya goyi. Ma gidhi e kanisa, giwacho ni gidhi e kanisa, to giwacho ni Ubiro chulo udagi uyie. To Erokamano. wapenjogi niya, ubiro chulo udagi uyie, en ng'a ma odagi? Wan Erokamano. wasewacho ni gini wabiro chulo, to kendo Erokamano. wachulo. To un muwachonwa ni, be usechudo? Sani koro un e telo, be usechudo? Pok uchudo. Ukawo joma pok ochudo, umiyo ofis. Ukawo joma nigi tax exemption, umiyo ofis. Jogi endi kelo siasa mar goya goyini, emomiyo ok wadwar. Koro nwasekwerogi, wan siasa mar usuru nwaseaye. Waduoko gi e ndara. Ing'e ni ka gari moshi ringo to kigole matin ni to obiro yudo Onyalo bayo, accident. erokamano. Obiro bayo. Erokamano. Duokuru e ndara ka. Gima wadwa neno, nyaka uduok bech mogo piny ne siling Erokamano. 70. Erokamano. Nyaka uduog petrol piny ne siling 100. Erokamano. Nyaka uduog school fee piny. Mano e gima jopiny dwaro. Omulo, Omulo. Omulo, Weuru Omulo, siasa manono gi. Omulo, Omulo, Fred ka winjo ka